Machiegni nyako Ramogi wadonjo ne weche mag ohala. Riwruok ma ochung' ne joma tiyo gi pi e pacho ka orwako okang' ma piny owacho okawo mar medo chudo e tiyo kod pi. Giwacho ni omenda go biro konyo e chenro mag bero kuonde mag pi e pacho kata kuonde ma pi wuokie. Piny owacho ne omedo bech pi nyaka Sh5 koa e otonglo 5 kuom lita 1,000. Kata kamano moko kuom jous pi osebedo ka ywak e wi chikego. Roy Polo miyowa ler mar wachno. An gi kiosk mar pi mar freji to pigna uso Sh2. To Sh2 ne mang' na choka nyaka odhiambo. Seche moko ayude Sh200 kende. 200 ni sirikal dware, 200 ni jokiwasko dware, jogi dwa miyowa dhier machal nade. To pigno bende makakech ka iti nyalo modho. Ngima sani obiro matek ma pesa matin ma uso pini ok wanyal poge gi kiwasko to wachako wapoge gi sirikal. Mago ywak moko kuom jous pi ka gilero ni omenda mane ochuogi mayogi yuto nikech ok ginyal medo nengo mar pi ne jonyiewo kaluore kod pek mar ngima. Waneno gi ngima masani otek. Koro wan wakwayo ni sirikal kabin gomanye yo moro ma de giyud go pesa. Giwe manya pesa nyaka muya ma dhano yweyo. Piny owacho nomedo juok mar pi koa e otonglo 5 nyaka Sh5 kuom lita 1,000 mar pi. Kata kamano, riwruok mochung' ne joma tiyo gi mwandu mag pi e pacho ka Rua to orwako lokruok e chike mag pi. We appreciate we have seen an opening because part of that money, which is about 5% of that money, will be given back for conservation. Riwruogno wacho ni omenda ma ijuogo biro bero chenro mar rito kuonde ma pi wuokie. That small amount will go to, for example, tree planting, will go to monitoring of our water resources in terms of quality and quantity, so that we ensure there is continuous supply of water throughout. Bende gikwayo jopiny mondo oti gi pi e yo makare. We have got very poor management of water in this country. Because when you have water and you are not paying for it, how much water do you waste? You people, when you go back to your villages, how many times do you see leaking water pipes? That is wastage. That's water which is not metered, which goes to waste. Lokruok e chike matayo pi dwaro ni jous pi duto nyaka ng'ad lesen manyien mabiro tayo gi timo ohand pi e pacho ka. Ray Polo, Ramogi TV.